Mana kamano nyako Ramogi Tv bang' chenro mar ng'ejo thumbe wa isewinjo kit ngolo mabende Viki B Matata osekelni kanyo koro gisani koranno kanyo ka en saa 3 gi dakika 13 nego bedi koren saa mar mbaka oromo mana kaka pile mbaka oromo chakre saa 3 nyaka saa 5 mar onyango entiere gi kidienje ariyo mokwongo en chal mar fwambo kamar ariyo en twak e chenro mar mbaka oromo anka mar keloni chal mar fwambo bang'e nyawadwa Cleophas Luoch biro bedo ka donjo kod twak e chenro mar mbaka oromo koka manya kod Ramogi Tv mana kaka pile e chal mar fwambo wajang'iyo ni en ang'o mabende timore e kor gwenge magwa odiochieng' makawuono moko kuomgi mabende jofwambo magwa biro bedo kaluoni odiochieng' makawuono we wachaka ne gwenge magwa makaluo odiochieng' makawuono kineno tipo mar ka maino gai mar Azimio la Umoja One Kenya Land mabende en jating ndai mano mar duond bura mar ODM odiochieng' makawuono jatend duond bura mar ODM mano Raila Odinga dibedo katimo limbe e county ma Homa Bay odiochieng' makawuono kotimo limbe e county ma Homa Bay obiro bedo ko oyao ayanga karego mogo mong'ere kaka Kigoto Maize Mill ni nitiere e kar chung'od bura mano ma Suba South mano e county ma Homa Bay koro odiochieng' makawuono mane chenro mabende Alia Beach mano jafwambo marwa e county ma Homa Bay biro bedo katimo odiochieng' makawuono Raila Odinga biro bedo kayao ayanga Kigoto Maize Mill mano ogai mar ODM Raila Amolo Odinga Alia Beach biro bedo kaluonwa wach makamano odiochieng' makawuono e county ma Homa Bay kopogore gi manya kwa Ramogi Tv en ang'o mabende timore mana kaka pile chakre jumani mano chieng' wuok tich mar jumani wasebedo kwa kelo ni nonro mar somb CBC nonro mabende dhi nyime e gwenge 10 pacho kaendi lai mar somb CBC nonro mare nochak tim chieng' wuok tich mar jumani chenro mabende itimo koda jokanyo 49 kotelnegi koda jakom margi mong'ere kaka Rafael Munavu wang'eni e jumani chieng' tich adek lai mar somb CBC na itimo nonro mare e county mano ma Homa Bay odiochieng' manyoro ne ntiere notime county ma Migori odiochieng' manyoro nitimo lai mar somb CBC mano e county ma Migori koro odiochieng' makawuono nyako Ramogi Tv lai mar somb CBC nonro mare ibibed ka itimo mano e gwenge mag Isiolo Wajir kanyakla kod gweng' ma Laikipia mar mondo mi jopiny bende ochiwo ne pachgi kaluwore kod lai mar somb CBC koro odiochieng' makawuono mano e wach mabende timore odiochieng' makawuono e county ma Isiolo Wajir gi Laikipia kopogore gi manya kwa Ramogi Tv en ang'o kendo matimore odiochieng' makawuono kineno ranyisi mar kama ma en show to show dhi nyime e county ma Mombasa show ma Mombasa no ya wayanga kod jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua mano chieng' tich adek mano mar jumani e gwenge mag Mkomani ka bende show makamano kapo nono ni idak e gweng' ma Mombasa idhi Mkomani show makamano dhi nyime obiro bedo ka orumo chieng' Jumapil mar jumani kata kamano odiochieng' makawuono governors duto kadhowadh nam chumbi e bwo riwruok midendo ni Jumuiya ya County ya Pwani odiochieng' makawuono gibiro yuoro e show madhi nyime e county ma Mombasa ka bende odiochieng' makawuono e odiochieng' nero mar adek ma show no dhi nyime chakre odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gisomo paro mago mag bero chenro mar pur kod pith ahinya maluoro counties maluoro gwenge mopogore mantiere e county ma Mombasa wantiere gi jafwambo mar county ma Mombasa Joja Oko biro bedo kaluonwa wach makamano kopogore gi county ma Mombasa wadhi e county machielo mano county ma Kisii kama wantiere gi jafwambo marwa Crispin Otieno odiochieng' makawuono e county ma Kisii nyakwa Ramogi Tv en ni odiochieng' makawuono mago committee mar od bura mar assembly ma county ma Kisii biro bedo ka puodho kata mna timo nonro gibiro bedo ka gidayo dho jotend migepe manowala kod Simba Arati e county ma Kisii ponono ne giwinjore kod lemo mabende nochiwnegi chenro mabende nochakre saa 2 mar okinyi mar odiochieng' makawuono chenro makamanya kwa Ramogi Tv biro bedo ka rumo saa 10 mamidhiambo ka bende jotend migepe manowala 10 odiochieng' makawuono idayo dhoggi mar mondo mi one ka giwinjore gi kombe makamago parni chenro makamano timore odiochieng' makawuono Agricultural Training Center kanyo mabende idaye dho jotend migepe manowal koda Simba Arati kopogore gi manya kwa Ramogi Tv wantiere koda ang'o maendi en kineno ranyisi makama mano police lane do not cross man kaluwore koda nok mar arita kwe to nok mar arita kwe nitiere kanye nok mar arita kwe nitiere county ma Migori man kaluwore koda okenge jopiny osebed kata na kinego
Chieng' ticha mano chieng' tarik 2 dwe mar 11 mano dweni. Ji 2 nonegi to nonegi gi kanisa mongere kaka Maranatha. To kata kamano otieno mana piny rugodo odiochieng' ma kawuono. Mano e boma ma Awendo. Nitiere jal moro ma bende nonegi. Koro odiochieng' ma kawuono jafwambo mar kaunti ma Migori, George Juma biro bedo ka luonwa chenro ahinya nok mar arita kwe kaunti ma Migori. Jogo ma bedo chung' ne arita kwe kaunti ma Migori to gitimo ang'o ahinya kaluwore koda nok mano mar arita kwe. Kopogre gi kaunti ma Migori bende wadhi e kaunti machielo. Odiochieng' ma kawuono nyakwara Mugajuang e kaunti ma Mombasa. Tipo mineno ka ma en Mithika Linturi. To Mithika Linturi en jatend migawo mochung' ne weche mag pur e pacho kaendi. Odiochieng' ma kawuono ochano timo limbe e kar yang'o dhok mong'ere kaka Kenya Meat Commission mantiere e gwenge mag Kibarani mane kaunti ma Mombasa. Ka bende odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka girango ne kar yang'o dhok makamano. Ring'o ma bende iyang'o ni chal nade, to bende parni kar yang'o ring'o e kaunti ma Mombasa yande bi opodho kaluwore gi jweng'o nojuang kar yang'o dhok kata na jamni e kaunti ma Mombasa. Koro odiochieng' ma kawuono Mithika Linturi kanyakla koda County Commissioner ma Mombasa biro bedo ka timo limbe e kar yang'o jamni kata Kenya Meat Commission e kaunti ma Mombasa. Georgia oko biro bedo ka luonwa wach ma kama indi bende. Kopogre gi mano en ang'o matimore kineno tipo mar machunga kanyo mano ranyisi mar duond bura mar ODM. Odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumu nyakwara Mugajuang jokanyo mar duond bura mar ODM mano Regional Committee mar ODM bade ma Nyanza e gwenge mag Kisumu. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitwak koda jofwambo kaluwore koda ridruok mar nengo ngima. Nengo ngima ni malo bende neno koda nonro ma bende notim koda duol mar Kenya National Bureau of Statistics ka bende giwacho ni nyaka sani medruok mar ngima ni malo, nengo gik moko ohidho. Koro odiochieng' ma kawuono mane twak ma bende gibiro bedo godo e magawa moro mantiere kaunti ma Kisumu. Chenro ma bende biro bedo ka chakre saa 5 mano mar onyango. Wantiere gi jofwambo mag kaunti ma Kisumu Millicent Adhiambo ni kacha ma bende biro bedo ka luonwa chenro ma kama. Parni chenro ma kamano odiochieng' ma kawuono kata bende gibiro bedo ka gitwak koda jofwambo. Otel negi koda jakom margi mano Regional Chairman margi mar ODM Regional Committee mong'ere kaka Kennedy Otieno Ajuang. Nyakwara Mugajuang gi kanyo bende ema neno ka kelowa e giko mar chal mar fwambo odiochieng' ma kawuono. Parni weche ma bende biro bedo ka tuch e kor gwenge mopogore opogore, bedo weche matimore pacho kaendi, weche matimore pinje maoko duto te wan akicha obiro bedo kwa kelo ni weche go duto te. Kokamano gi kanyo bende makela e giko mar chal mar fwambo kiny ma kawuono mabiro en twak e chenro mar mbaka oromo gi nyawadwa Cleophas Oluoch. Twak ma bende nyaki bed mana kanyo mar mondo mi iwinje nikech entiere koda puonj mar ariya kik dhi mabor. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Collect
fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Jamaa unaweza kupata wimbo wetu unaweza kama sikiza tuni yako. Unahitaji tu kubonyeza *811 *415#. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Bless. Koringeni kingo kinyi. Yath mineno ni ema bro miye. Eriki nyalo ya nyanyolo na mara. Kora sai kikichat, tim gibetimo. Akwai ni kikiwo koda kiluor kamano. Ini nyalo luonga ni mama. Donge ane mama ni? Kinango. Behind Werigo. Ango mara chen mana buru. Behind Moken buru lilo kakiparono. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go safari or something, I can't stand like a day or two. So local trips for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyakore moge juango ya urekino machiegni wantiere karkae chenro en mar mbako romo wacho ni kawuono kaka wapango nigega en gani koro kocha ko giweche manyien gokinyi to adhi kacha nonro mar gazet to oke nonro mar gazet wadonjo ni e twak mokwongo ma odiochieng' ma kawuono ne wan kanyo kod Martin Ogendo mano jabura machon mar Angwe ma bende ntiere kacha ne oloso kacha luo professionals to rango dongruok kod siasa mano Sharon Ong'ao nosetie kwa donje ng'e jo thumbe wa miel kacha matin gi Vicky Matata chal mar fombo Sharon osekonwa ni George Juma George Oko George Amolo irango kacha kama chielo bende ni Millicent Adhiambo luono ang'o e counties mopogore opogore kachiel kod Dalia Beach mantiere county ma Homa Bay. Koro sani wadane wachako twak kodi to twak motwak odiochieng' ma kawuono en moro bende moda winjo pachi gigo mopogore opogore modhi bedo kacha bende ka waluwo okinyi ma kawuono ka wantiere kodi e counties bende wadhi bedo kacha achiel kachiel kodi e chenro go duto. Koro wantiere kodi ka e gigi duto wadane mondo wachok pachi miwa pachi neno ka en kanye to pachi mane go twak man go kawuono wakedo kod mibadhi mane twak ma wan go jogo makedo kod mibadhi to en an apisas mamoko to bende okwaranga nya jogo bende manyalo bedo kacha ne wacho ni kama gintiere gin giting' mane mar neno ni sirkal tiyo e yo moro makare. Nyakore moge juang' nikech mano alwakni machiegni odiochieng' ma kawuono ma en tarik 4 dwe mar 11 koro wada nono kendo wada twak e weche mopogore opogore kama telo ne mano wada ni wanon kendo warangi ni jogi ma wan gokinyi ma kawuono gin jok mage iwacho ni chenro gi duto nitiere buche mamoko mosebed ka iweyo kata ka iwito oko kaluwore ni neno onge samoro kaka iwacho bende adieri neno onge en ang'o miyo telo manyien ema koro buche ma kamagi osechak lwar to wan to watimo ang'o ere kaka wanyalo kedo kod mibadhi kaka wan wawegi. Nyinga Cleophas Oluoch machiegni twak mbako romo nitiere kae yudwa e Facebook mar Ramogi TV yudwa e YouTube mar Ramogi TV SMS line marwa bende podo yawe en 3:600 antiere ka kod welo kil kamaloka kachiel koda janon weche siasa kachiel koda jakanyo mar Global Peace Foundation ma bende derango weche mag telo mopogore opogore kaka wadhi kodgi achiel kachiel machiegni ahinya okil kamaloka Charles Midenga. Erokamano Cleophas. Thuolo machielo moyudo mondo mi watwagi Ramogi TV ago ni erokamano kuom thuolo mondo mi bi mondo watwagi e weche ma kamagi madhi bedo ni konyo oganda wa kamoro amora ma gintiere. Kamachielo wantiere kod DJ
Daniel Joma Omondi. Erokamano kuom yudo thuolo mar biro Ramogi TV e chenro ni mar mbaka oromo. Amor kabiro kawuono kendo. E chenro machielo bende wabro yudo kendo mondo rang ni kaka wanyarango weche mag kwe kamoro amora ma wantiere en jakanyo kendo director kanyo mar Global Peace Foundation. Wada mana chako. Ogai mar jomin buche ma pacho kae mano Nurdin Haji ne one thuolo mokwongo mano kane jatend piny Kenya William Ruto osechamo muma mar apisi. Buche mopogore opogore ne owiti kendo kane owitgi kane ji ikore ne puotho mag jotend migepe. Pok waneno gik makamago ka waneno puodho jogoro mungirore. Wakia ka wadhi nenogi. Nentiere bura mano mara Bembo. Mano mane tudo jatend migawo masani magweche mag pur. Mago Mithika Linturi. Bende kamachielo ne wantiere kod bura machielo mane omako jatend migawo masani mano mag jotije piny owacho kaachiel koda ka eno wechego motenore koda kit chwech mopogore opogore mano Aisha Jumwa. Bura makamano mar mibadhi bende ne owito oko. En ang'o miyo gigi duto ne otimore? Wadachako ni mondo wawinja ne paro kochako gi kanyo mondi ka waneno wadhi nade. E kindego joma moko bende buchegi iwinjo kendo nyaka sani gin gi twech ma bende noseng'adnegi. En ang'o matimore? Winjruok e kind jogo machwalo buche, jogo matimo nonro gi jogo mayalo buche ma giyudo. Adana chak kod okil Kamaloka Charles Midenga. Ne wan kacha gi bura manomako jod bura ma Sirisia John Waluki. Kachal kod nyawadgi mano wacho ni weche mano tudore kod dero mar chiemo ma piny Kenya. Mibadhi makamano bende maneno ka gibedo e jela kuom thuolo maromo higni 67. Kanino ni mano dhi nyime, mar Amos Kimunya dhi nyime, mar Aisha Juma owet moro mar nek chapod nitiere kumoro, mar Linturi bende edo nigi buche mathoth 35. Achiel kuomgi kata bende ko wito oko. En momiyo wito moko to moko bende pod nitie. Erokamano Cleophas. Katiba machon chik noyie ne jatend bura kata director of public prosecution ndalono noonge katiba ne na attorney general kata attorney general noyiene mar golo buche oko moko koto ko penje gimomiyo ogolo buche oko. Katiba masani kot nyaka mi thuolo kendo nyaka ikwa kot ni adwa golo burani to nyaka imi kot gimiluongo ni reason gimomiyo timo kamano. Tiende ni kot ema puodhe. Jatend bura kata mana Nurdin Haji ok nyal ok oyiene ni kosendiko bura kamano to mano is the final. Nyaka doho puodh mano. Doho nyalo tamore kata doho nyalo yie. Gik matimore sani gin gik ma miyowa achiedh nade kata wan ka okinde nikech onge gimiluongo ni consistency. Moko nitiere miweyo to moko nitiere ma pod dhi nyime. Koro seche moko inyalo yudo ka ng'ato nyalo bedo gi to. Ni ang'o momiyo buche moko dhi mbele kaka mag Amos Kimunya kata mana mar Waluke. Ting'eni Waluke kapok oromo yiero maduong' ineno ka ng'ano donjo e Jubilee. Ne en ga e UDA Kenya Kwanza to dhi e Jubilee. Makarasani en jatelo en mbunge gi Jubilee. Makarasani gin jok mopuodhi ni dhie gimiluongo ni Parliamentary Service Commission. Koro mano nyalo miyo ganda to ni ang'o momiyo jok manitiere kocha Amos Kimunya gini to weche gi dhi mbele. To jok ma idwa puodhi mondo obed jok ma jodito e piny ka cabinet secretaries, PSS and so on tineno ka buche giweyo. Koro mago gik ma wanyalo wacho ni thiro kedo gi mibadhi. Ke seche mikedo gi mibadhi sirkal onego bed ni miwa gimiluongo ni political goodwill makata raia neno ni gik ma sirkal timogi gin gik manyalo konyo jo Kenya kes mibadhi ochuocheng kabisa. Kineno kata mana wach mar Aisha Juma okada wacho matut ni kes magi weche mantiere court. To ano kindo ko yieno wacho matut iluongo ni the merits of mar kes madhi mbele. Oningo bed ni DPP chiwo reasons momiyo odwa withdraw case. To koningo bed ni gi select ni case ni wagolo to ma to dhi mbele mondo jo Kenya bong'e ni gik ma gitimogo gin gik mane kare kichik. Case gi nyaka gibed accountable ne jopiny. Jopiny mokedo gi kanyo kendo they are just trustees mag power kanyo. O ginyal timo gimoro amora mokalo ne chik. Koro weche matimore kanyo gi raise a lot of eyebrows. Gimiyo wato kabisa nikech jok mineno waluongo nyingegi
gin jok ma sani koro telonwa migawo mopogore opogore. To mano gima ok onego bed ni timore, kes sirkal mabiro be bochako mana timo kamano, machielo be kes seche mitimo kama to ng'ato be iseketo template, iseketo gilo ni president. Koro ng'at machielo embe biro wacho ni higa 2022 ker mane nitiere kanyo notimo kama mondo kaw ng'ate mondo ket kayacha. Koro kata an awuon anyalo timo kama to ken gima ber. Mapono nyalo bedo ni gigi duto nyalo bedo ni nitiere siasa madonjo iye kae kinde ma irango chenro mag manyo ratiro mar oganda, omenda mag piny owacho molal kata mokwal kapono ni daduokgi. Ntie siasa manyalo bedo ni donjo kanyo mondo ro chenro ma kamano. Mane gik ma wacho nikech mondo ng'ato chwal do ok en ng'at minyalo chiewo gokinyi to kinyi tere do. Nitiere gimiluongo ni process, okenge ma nyaka wakal. Nyaka summon ng'ano, iluonge office, nyaka itim gimiluongo ni nonro. Seche mitimo nonro kata investigation, nyaka iwinj dho ng'ano, ting'i ni gik ma iyango nego be gin gik ma dieri koso gin gik ma miriambo. Koro seche ma DPP dhi e court kata doho to wacho no do withdraw, mokwongo ni en wapenje ni to kare en mano puodho prosecution mar ng'ano, tiende ni embe nokalo chik, nokotiyo mowinjore. Ang'o momiyo sani to koro timo about koro dwa golo ng'ano. Koro gin gik mamiyo wa question marks mang'eny ma kata kanwa LSK nocholo ng'urne mowacho ni nyaka gimiwa reasons the next 3 days. Po gimiwa reason nyaka uono. Makara nitie moko mane gido withdraw kendo to giwacho ni aneno ka jomoko ng'ur koni, koro waleng'ane matin. Koro mago gik makelo weche siasa kabisa nikech kaka itimogi. Haya, mana kamano nyakoro magi jwa wantiere kae bende kod Daniel Omondi Juma ma bende wantiere kod jakanyo mano mara awacho director no mar Global Peace Foundation. Ginto gik mage magirango nyaka sani oseneno gi yo machalo ngi magi bende gik moko makodok piny kocha ka oyudi kod twech machalo kama. Ere kaka japiny manoyieri cha bedo kod pek. Akeli twak Daniel Juma. E thuolo ni duto kineno kaka buche moko osebedi kayo wito, moko wacho ni dhi nyime. In kaka ja Kenya isekawo gi e yo machalo nade nikech bende mano ok apar ka mokwongo nitiere nyaka mamako jalup jatend piny Kenya Masandri Rigathi Gachagua ma bende sani kama ochomo kacha chal ka gima inyalo we kata inyalo wite oko. Kamano Cleophas, an kaneno gik madhi nyime Kenya sani aonge kod bok niwach Kenya nitie tugo mang'eny kabisa, ji tugo sana gi sheria. To kendo wakawo siasa waketi weche mag sheria. To kineno kata gik matimre sani gin gik mosebet ka timre sirkal manyo okalo cha mar Uhuru Kenyatta. To bende no nitie gik mane timre sirkal mar Mwai Kibaki. Moko bende timre kamano sirkal mar Daniel Arap Moi. Koro Kenya ni kamano wan loko sheria tuk siasa. Koro ineno ka gik ma Haji timogi. An Haji nyoro kanyane kaka utimogi mokwongo kabisa kanino biro gi cases manene ji paro nitie ratiro ma jopiny sana cases kan ineno ndalo mani cases work kanino karo tich no maka Ministry of Finance aror Kimorer mandalo moko ni biro gi mon tich abich kadich abich imako ji to ji dhi nindo cell nyaka wuok tich kamata Friday kamata Friday ang' maneno timore onge nen chal kanono ena tugo manene ginego mondo okete siasa. Koro an kaneno kaka Nordin Haji timore ena chala jo Kenya ma sheria wan go maber, constitution wan go maber, lakini jo Kenya gin jo magin kada ka constitution miye teko mar tiyo maber. Independence momie office nitie kada gi security of tenure tino ka en sani ndalo mano mako jogo kanene giketo siasa weche mag mibadhi ndalo no ni wacho ni jalup ker mandalo no masani e ker masani ni wacho ka iwacho ne en ne no kwelo nen ng'amarach man gi mibadhi. Lakini gimane sika penyo ndalo cha to ken gi mibadhi dak make mondo tere court. Ka gigo kete siasa mane ndalo jo siasa tuga gi wechegi en weche miketho nego mna nying lakini ok tere court. Ai tuneno ka bwana ni neno dhi bochung obedo ker. Ai koro sani
immediately bang yiero aino ka koro sani osechako golo cases gi maro no golo cases mag Aisha Juma giri ogolo yani onge wondruok onge kata gi wich kuot ji nene ngat makoro otemo ji pendekeza mondo ker manyien mondo kik gole tich emomiyo an kanyo neno kata kaka nyoro Martha Karua wuoyo jogi te onego wuog DCI Kinoti onego gidhi gine bwana ndi bendo onego dhi Nordin Haji bendo onego dhi because waonge kode gi yie waselalo yie kuome niwach okonyis wanen gi ratiro en gi independence en orito ni ker wachno nango gimoparo ni ber ni ker wajonge maber ni cases mag Aisha Juma gini niko golo to ker bo neno en ngama ber iwinjoga koro gikano mene siasa marach madhi nyime Kenya ka to bende okanyal wacho kata na sani kineno kata ka joazimio wuoyo gibende ndalo mancha gini sirkal manene ntie handshake nyocha kiwinji ni jogi wuoyi weche mag mibadhi iwinjoga to mibadhi mancho timre mang'eny sana ndalo mag handshake ntie mibadhi mang'eny to ne daki winj nyoro kanya winjo ka moluor Raila Odinga wuoyi weche mag ni gidwan mondo wang'e ni ng'ama nonego misando ng'ama nonego jok manonegi ndalo handshake nene jogi oling' thi madalo BBI nene kata na wach miwacho mag yiero ni nene owitruok mane daki winj ni kore wach BBI kata wach BBI electoral justice nene onge wach BBI to ndalo no nene wach mag musando daki winj ang' momiyo nene kane gine sirkal to giwach wechegi to sani ka koro gisewuok e sirkal kore ka weche gi loke weche siasa koro aneno ni Kenya wan gi jo siasa matugo gi pach jopiny iwinjoga gi loka gigi human rights mibadhi enana weche mag siasa ma seche mini sirkal to ber seche misewuok e sirkal to rach koro nyaka walok pachwa kaka jo Kenya mondo wabed joma wacho gi kizungu ni wa speak truth to power iwach adier whether ker ng'ami support kata ki support ka gimoro ber to ber ka gimoro rach to rach kik walok ni koro kwa sebet ni koro okwani sirkal ni koro eka wachako weche mag mibadhi to ndalo mane wan kanyo to kodwa wacho kineno ng'ato kaka sani Wandai mambungi wa Maugunja en maneno chungi weche mag Public Accounts Committee PSC jakom ma PSC to jakom ma PSC en ma en gi teko man nono kaka sirkal tiyo gi pesa iwinjoga nyisa ne ndalo manene Wandai en chairman mar PSC gik mibadhi motimre ndalogo ang'o maneno setimo bogolo ni karach ka gigi duto nwach ne gini handshake ndalono gigi wewe mayom bokala kamano koro sani eka koro wabuok ni kara pesa neno lal to komiti machalo kamagi makoro manyalo bedo ni mano mane Wandai otele mano mara park yes en gi lak manyalo kechwa dieri koso ka entiere karkacha nikech kweth mabedo e komiti makamae mabedo nyaka sani John Mbadi mano jakom mar ODM ema koro dhi bedo kacha kaka jakom mar park en gi lak manyalo kechwa dieri koso en mana moro manya bedo noketi mondo non gigo madhi nyime to kata report manya bedo nogolo onge ng'ama rango matut chon park nen gi lak mane nyalo kecho chon kabisa sana ka leader mar opposition nen miketega jatelo mar park to nene at least nene gigweyo wacho ni mechrach lakini tinde ok wawinj tena mar Wandai pok na winje kata no oluongo kata ni wacho kaka ne ni wache machon cha koro ananeno jogi sani gin gina enena gweyo lakini onge lak manyalo kecho bende sani no ka gine Mbadi bende osedonjo kanyo warito neno into bende ken kanyo gik miwacho gi bende an gibro kecha dier kosen na wacha to bende gimanya king'e jomosebet kochung' ni komiti mar park ineno ka ndalo main kanyo to koa kanyo to ineno ka en gi pesa moro senongo mang'eny ma bang'e to dhi chung' governor nitie omenda kanyo donge kanyo nitie omenda niwach ing'en kibwogo ng'ato ni ntiere
tie wach moro ma onegi kel maler ai to ng'eny ji ko gine to onyalo tero nigi moro mondo ikwe wi mama no ya soya mene ya soya ma jogi tiyo mandalo manene jomine no kosebed kanyo jomo sebed ko chung no park ema ka giwo kanyo to gidhi either gidhi chung ker either gidhi chung governor nyisane jogo te mosebed ko chulo chung e park mondo kalo mondo gichung e ratiro ma jopiny mondo ging'ir mwandu ma piny inwa ka ndalo ma en kanyo kowuok kanyo either odhi chung ker odhi chung governor nyisane ndo pesa ma gichungo governor gigolo kure to mano bende penjo moro madakeli okil Charles Medenga nitiere oganda mathoth manyalo penjore jotelo kapo nono yudo lemo makamagi en thuolo machielo mara chamo nikech wacho ni cham mare bichi wuogi Kisumbwa kocha winjo kiwacho ni onge logo diriyo ilogo mana dichiel kise chiemo ti wuok idhi magi omenda jopiny malal to kinde mathoth magi jotelo moyiero mondo ochwal pat jopiny e ute bura mopogore opogore kiwinjo wach makoro nyalo bedo ni liekore ni komiti ma gintiere go mago bende manyalo bedo kuonde moko mafukigo kata oporo ni ang'o matimore e kuonde machalo kamagi nyalo bedo ni gichako kacha manyalo bedo ni mano neno od bura mokalo e od bura masani gibed gi pogruok machalo nade koro neno ka gavana sikelo mana kacha gi buche mag mibadhi to gikalo kod gidhi nyime gi bedepis kapok aduoki Cleophas we akonya wadwa ni e wach moro kanyo mowache paka en kesa seche moko apano kier matin kaka bunge tiyo opogore ako wache nikech wan gi okang' mokwongo mar committee kwa e committee gin jok ma gisamon mana ng'ato to gidadhogi to gindiko report jatend committee kata mana chairperson kata jakom mar committee ok en ng'at miluongo ni the final person kosewuok kanyo to make recommendations nyochi neno kata mana vetting mar cabinet secretaries gi ne gichiwo recommendation ni achiel kuomgi former deputy governor ma Kitui ne giwacho ni ok nyal weche mag giluongo ni tourism kata weche mag limbe Kenya ka dono ka od bura no shoot gino mopodho ng'at moro amora jo Azimio be nowacho ni jok machalo Mithika Lunturi gi Asha Juma gino ok nyal gino was shot down od bura the plenary koro seche moko ng'ato nyalo bedo kanyo den fair do wacho kara ni nitie report motimore kama mane ng'ani ok otimo kama mane madwa wuoye but ng'at no is not the final person koro seche ma wang'iyo weche mag wandayo or any other person we have to be very fair nyaka wang'e ni to chik itimo nang'o kabiro korka kodi kanyo e weche mag mibadhi awacho ga mang'eny ni katiba ma wan godo sani ni mbele sana moingo pachwa or in English wacho ni it is very very far way ahead of us watiyo gi obwongo mar 1900 mondo wang'i katiba monego be ni tiyo 2080 kata mana 3000 years to come gimomiyo wacho kamanyo ni katiba ni oketo gimoro amora kang' moro amora midwaro a very nice legal framework gimoro amora monego bed timige pite kidhi kata mana article 2 supremacy of the constitution kidhi article 10 wach mag governance gik machalo ni jokbed ratiro gik ma accountability public participation but pod watiyo gi paro actually seche moko kichiyo tiwe ni moyie manitiere komno waonge 2022 iwinjo because seche mowacho ni wadwaro kedo gi mibadhi ok en ng'at mobede komno kedo gi mibadhi en office tiene ni system emomiyo seche moko no an gi shida gi Magufuli ndalo manen Tanzania ni ng'ato ochung kumoro to chiewo to dhi e hospital oambush jo hospital ni ang'o matimore ka then the next time nene kodhi organization moro tiene ni seche moko timo kamano to dhano nindo kucho to kiketo system ok wadwar telo ma iluongo ni personality based wadwaro telo ma in gi system ma kata Cleophas onge office no to ng'at machiele manitiere kanyo odhi mbele kidhi US kane Biden oyombo Donald Trump Mike Pence the former vice president nowacho ni unfidelity to the constitution ma nowacho ni Trump kotamore dhi to anadhi jotend jeshi gi security apparatus tema kono wacho ni wan nwakuong'ore kan wachamo muma ni wakonyo jopiny president mora mora manentie okobadhowa wan wang'eyo sirkal gino kanyalo timore Afrika to nyalo dhi mabor nikech ng'ata kobede kom to en ing'iyo ni en personality based kiwuok ka Kenyatta wan uwuok
en gi agenda ne, Moi obiro en gi agenda ne, Kibaki en gi agenda ne, Uhuru owuok, Ruto koro en gi agenda ne. To this is the same, and the same en kom achiel mar ker. Koro magi gik ma inyo onge predictability weche miluongo ni governance. Seche ma koro ng'ani owuok ka, the next time ng'ato bebo biro mana gi weche mopogore opogore. Koro seche mwa fight mibadhi kaka ni penjo ni ang'o miyo ng'ato kobede kom kanyo ni to owuok kanyo ka en gi sendi. Mana diere nikech en seche mobiro kanyo to ng'iyo mana bondiye, ok ong'i ni tang'o miyo abede kom kanyo. Koro mage gik ma osebedo kwa inyowa kabisa. To hie kata kwa e weche mag jotelogo. Kedo gi mibadhi ok en jatelo kende. Nitiere matindo tindo ma waluongo ni koro waluongo gi kizungu ni ethos. Tiende ni kanyalo wacho ni kaka oganda, kaka wachanore, kaka wabehave, kaka in citizen mar piny. In owuon kada kidake odi. Be iluwo chik. Kiwuok kata mane odi tidonje gari, to gari wacho ni nyaka ibed piny itwe seat belt. Gin gik ma nyalo luongo ni petty, but gi contribute to the larger governance. Gari wacho ni itwe seat belt. In iringo ni kineno police kuchocho, koki wacho ni police biro titwe seat belt. Ikia ni in ngimani wuon, no ken mar police. Ka police biro ni timiye pesa moro matin. Jok mapimo kata mana monda swekre kor gwen. Kilo rede makati keto mana cha magorgora dito oksweke. Mago mibadhi e ground. And gimomiyo awacho kamano, Obama kanu biro ka 2015 no wacho ni uneno mibadhi mowacho ni USA almost higni 100 mokalo nochuo chieng' moloyo kata ang'o manotimore. Jopiny wegi ema nowacho ni enough is enough. Koro in iwuon kaka japiny seche mibedo piny ilaumu sirkal. To in owuon ka tich moro wuok to wacho ni adwaro manyo ng'e nera moro manitiere kacha manyalo timo kama atene CV na. Seche mitimo kamano nikech ng'e nera no to in ng'at moro nitiere mano bedo ni okalo moloyi. Then iyudo tich no and then idhi mbele to iwe ni mano ok mibadhi. In iwe mana ni governor kochamo pesa kama ni to mana e mibadhi. Koro the larger aspect mar governance en gima timore e okenge kokenge. To chakore piny to biro malo nyaka jotelo. Japiny kotamore ni ano kanya bribe police. Police de yudo sawa kune. Police ok nyaka sawa lwete e ufuko ni. To ine making'iyo ni over speed ikamo kata 160 km/h apaya wanga paya kuyocho. Tisegolo mana lweto ufuko e 200,000. Seche moko in ne dhi inyori kara ne dhi inyo ng'ama chielo. Mage gik ma timore moningo bed ni wang'iyo. Katieko nitiere bishop moro mar Anglican. Apparently sani en jakom mar EACC. Burama, yes. Wabukala no wacho ni chiemoro ne gidhi Rwanda. To ka gik to ginano nyithindo moko to chungo gi ne gin bishops e gari. Apani bishop madhi 4 gi a Kenya ka. Koro gin gi mor gi keto kiyo peny to giso nyathini idhi maber wantiere wanwa kany gi mor to nyathino iso gi ni dogi kumiae waneno kiwito chupa moro mar pi kuchocho wan ka ok watim kamano. Gino nomako gi buok nikech ipenjori ni to seche miwito gine yo ng'ama dhi kwanyoni weche machalo kada gik ma climate change masane waywago koth gwenge te to in kiwuotho tibayo gini iwuotho idhi konyori all those things. Koro magi gik mabe onego bed ni wang'iyo nikech seche mowacho kama kata mana chik wan wang'iyo ni kedo mar mibadhi ni en mako ng'ato to tere court. King'iyo sheria Ethics and Anti-Corruption Commission Act owacho karane one of the ways mag kedo ne mibadhi mokwongo gimiluongo ni public awareness. Oningo bed ni saka sa jogi wuotho civic education e gwenge ka gwenge. EACC gin gibedo mana ka nigi rito ne governor moro kwalo gi map. Public awareness onge kata mana dhano oningo bed ni otimo kama. Apart from that wan gimiluongo ni prevention. Modern ways mag kedo gi mibadhi kata lony masani wacho ni detect to prevent crime. Keneni ing'iyo kapok mibadhi otimore and seche moko wan gi jok miluongo ni whistleblowers. Mano gima onge thurka. Wan gi miluongo ni witness protection regime ma protect witnesses jok ma vulnerable jok inyalo maki tinego gima chalo kamano. Mano nitiere to whistleblowers ng'ato dacho ni nitiere mibadhi kambika to oluor nikech ong'ene kowacho kamano ti inyalo nege inyalo hinye
kata inyalo riembe tich. Mage gik monego bed ni ing'iyo mondo kik wadite seche mimako ng'ato ng'ani nosetiyo gi pesa te. Imako ng'ano okwalo 100 million. By the time itere court, ite osediro oko odong' gi 20, odhi kawo cash bail mar 5. Onge gimitimo. Jopiny be pesa no kumano onego dhi e project moro ok otimore. Aya, ang'o duogo kanyo mondo rangane ni jopiny tuere kaka nyalo konyo piny owacho mondo mi giked kod mibadhi makama. Kaka piny okromo jwang' nitiere paro mopogore opogore. Odiochieng' manyoro ne nitiere andika mano ndik ne jotelo mopogore mabende mano ting'o jalup jakom mar Jubilee David Murathe. Kendo gima ne Murathe otimo e kindego duto ne ochopo kacha kendo bang' kosedadhoge nitie joma mathoth bende mano orne oboke makamano moting'o ineno kanyo Cyrus Jirongo, ineno kanyo gini bende yuayo nyaka Tuoli bedo ka. Murathe nowacho ang'o kotenore kod bura makamano makorero ponono nyalo bedo ni luore gi lono mantiere Mkuru Konjenga. Wawinyane kaka gigo duto ne timore. I'm not involved in Jirongo and the county and how they, if I give you money and you pay me back, do I care where you got your money from? I was not involved in what they were doing with the county. Jirongo owed me money. He paid me. That's it. These are diversionary things. When people cannot deal with the challenges that are facing the country, they look for things to divert attention. This is just diversionary. It actually borders on harassment. And I think I'm entitled also to take the EACC to court. Ero kore jatere nyaka EACC e court. Kama uchopo kar kanyo ke winjo mano jatelo kuom jotelo mane oloso odiochieng' no manyoro. Ma kore wacho ni piny owacho koro lawre gi jotelo mamoko. Mapo nono ne onge kodgi e kwera chere kinde mane jitimo campaign. Inyalo wacho ng'e wi gima ne Murathe wacho. Mene shida ma wan go Kenya ka. Kaka na wacho kena dwana no ni Kenya ka sheria en mar joma sheria luwo mna joma ok ni kodgi sana koro ne kandalo manene gik masani ne kiluwogi neno timre ndalo manene gine sirikal mokalo cha ne ni telo manalo no Murathe gi Atuoli gi gimiyo untouchables oginyal wacho gima ka Tuoli kodhi kama ko wer ogine owe la onge kama nyalo make to koro sani koro skaro se lokre koro kineno ka koro EACC nigi chir matimo ginade mar lungo gi eme wacho ni joma oketis wan gi sheria maber Kenya ka lakini joma ondik institutions gi kaka DCI EACC DPP gionge chir matiyo giteko ma katiba omiyo gi mondo gitigo tango mo gionge go to gionge ni gin independent gin gima girito to Raila wacho nango Uhuru wacho nango Koseru to wacho nango monde ka tim gini mene shida man go Kenya ka to okil Kamalo ko wuoyi wach mibadhi matindo mego to nti mabenda yie kode kaka wacho ni ko kwaponyo nyithindwa wito kaka wito takataka akadwe seat belt mego nyaka sani watem mondo in kin gi nyithinde yodi ipuonjgi mondo gibed gi luor mondo gibed joma rito chike koro meno sani anang'eyo ni seche mwawuoyegi as families nyaka wapuonj nyithindo mondo giluw chike lakini seche mwaluwo chike inwa ka in iluwo chik or seche moko inwa ka iwacho ga ni Kenya ka komaki kikwalo gweno titwe higni mang'eny to ng'amo mak gi siling milion kata 100 kaka ni wache cha ni oko manena ing'iyo kaka ng'ato kaka Waluke iwinjo ga onwang'e osebedo convicted gi milion mang'eny maneno okwalo iwinjo ga en gima nosebedo convicted to sani ineno ka ndalo manene ji dhi yiero chapter 6 ma ji wuoyini iwinjo ga Jubilee won ema neno opuodho Azimio neno opuodho Waluke bochung boyier kaka mbunge to nene ging'eyo ni bwana nene nigi mibadhi manose make okata ni suspicion ose make manotere ma en woko e bail to pod gimiye ticket bochung iwinjo ga and then king'eyo kata weche moko miwacho kaka moga Aisha Juma nen ng'at manene nen jatelo mar ODM mandalo cha maneno yiere gine mano yiere makata
commission mapa gine mag gine commission ma sani ne chentieni ne ging'eyo ni nya onge kada gisomo maber ineno kiwacho koro ineno ka seche ma ng'ato onge kodu seche ma ng'ato ni kodu to ber to seche ma koro wuok ni koro en e chama moro cha to ng'ama rach yemino ka shida ma go sani kata igwengni wa mag county inwang ka pesa lal mang'eny i county governance iwinjoga county wa pesa lal mang'eny kidhi kata na county ba kineno kata na Siaya kata na ki compare counties ma onagiwa ki compare gi counties moko ka onge giminyalo neno no tim gi pesa maber ma devolution okonyo ki compare gi jomoko kaka gitiyo gi pesa to gigi seche ma timre kama to senators gin gi kata gi MP gine MCS gin gi teko mar ng'iyo to jogi governors tiyo gi pesa nadi to gin seche ma gin kanyo to gidwaro ni senator ni governor sponsor gi trip ni gidhi Mombasa ni gidhi Dubai koro seche ma koro pesa lali county ka to giling onge gima giwacho Tumanga duogo kapok akawo yueyo masani wakili nitie gimoro achiel mara lero kapok odhi yueyo omenda ka nyabedo ni lale county nyabedo ka lale migepe mopogore opogore mag piny owacho nyalo bedo ni gilal ni oketgi e yo tich mopogore ma omi pek to we kidienje mamoko kunyalo bedo ni en mibadhi makoro donje kendo jok moko koro donjo kacha gi chlach kendo ginamako gimora mora mag ntiere kacha mondo migiyaki nyalo bedo ni priority gichiwo mana e sekta mamoko mag uchumi to moko giweyo to gana neno ni adieri gima kama ok dwane dongruok mora mora mantiere karka mibadhi en adier ni entiere to entiere kind jotelo to bende adier ni migepe moko inyore ahinya nikech mibadhi mogo tach erokamano Cleophas kineno kaka chik tiyo kata kino gimoro ni Public Finance Management Act chik oketo gimoro ni framework kaka itiyo gi pesa ok nyala treasury to donje account mar county kata kidhi e CDF nitiere vote heads ming'iyo ni proposals kata mana county development plan gik machalo kamano what are the priorities mag county wan gik mlo ne recurrent expenditure kata mana salaries gik machalo kamano to give suppliers to gi koro wan gi koro docket mar development gimomiyo sendi lal tend gwenge en ni seche moko jomoko biro gi gik miloko ni white elephant projects seche moko ng'ato nyalo wacho ni nitiere project moro mwatimo kara ni 100 million ineno kara mana kuonde machalo kaka Kisichon nitiere mane wacho ni gate en million abich to hospital mukete gate mar million abich no onge fence iwinjo koro ipenjori ni to mokwongo ni priority mar county en mane keketo gate million abich to fence onge mar ariyo gate ok nyal bedo million abich kata ini gedo ing'eyo ni gate kata gate maber kabisa en kata mana ko dhe mang'eny to 120,000 ng'injo koro ntiere mana white elephant project mitimo jomo governors be gitimo gik mo ni gi tender through proxies tene ni gikawo ng'at machielo to wacho ni ma tich ada mi kat obed kata ni tender ne en kata million abich an kat na ntiere million achiel jatend procurement million achiel in kama seche mitimo ng'at ma close no mokwongo ni inyo jopiny nikech ng'at no onge gi lony onge gi lony makamano en mana marumo wang odhi timo gima shodi pesa olal mar ariyo overquote koro mage tricks matindo tindo emomiyo nanyisi ni that is blowing but here king'iyo chapter 6 of the constitution on integrity and one of the chapters mobedo abused miinyo kabisa in this country sorry kineno kata seche gimora mora ka ng'ato apply for job tineno ka iwacho ni nyaka imit gimiluongo ni chapter 6 of the constitution donge ni wadwaro certificate mar help wadwaro anti-corruption clearance wadwaro certificate of good conduct gigo wa reduce gitu manotese gina otese mar kal to onge gimiluongo ni conscience wi dhano ni aqualify adieri iwinjo koro ini DCI fingerprints imi certificate of good conduct ikaw form mar EACC indhanyo nitiero kacha help iwuoyo gi ng'ato timi clearance itero king'iyo gige wang oganda ni ng'ani nigi otese te
to ng'at ni onge conscience en owuon seche mochwalo otese mane mibadhi ni. Koro mane momiyo tamorwa implement gimiluongo ni integrity kata chapter 6 mar katiba. Kimake gi kanyo wadani waduogi kendo ka waduogo wadangane ni lony kachiel koda ka ng'iyo gino ma kata ng'ama chielo ng'eyo mondo mi yud tich nikech kanya kama mibadhi chako wang'iye gi malo to kata kamano piny koni nitie gik mathoth ma oganda nyalo timo to gikia ni magi adier gik mwatimo gin mibadhi to wanya chako mana kedo kodgi ka gintiere piny kanya kora moge jwang en sang'wen mar okinyi wakawuoyo mokwongo ka waduogo wasomo ote watudore kod jofwambowa kachiel koda ka penjo ma wapenjo odiochieng' ma kawuono ere kaka nyalo kedo kod mibadhi. SMS lano mara pod oyaw 236 namba simu tiere piny kanyo gochno e penjo lony penjo moro amora ma in go e chunyi mondo mi waduoki. Kik idhi mabor, waduogo bang' miyo masani. Mimi naitwa Gitonga Mukonji. 35 years, yes, ni mtu young lakini bado ni jamaa amejipanga. Mzee alikuwa dereva tu wa basi. Mimi ndio kijana ambayo watu wa Manyata waliona watanipea nafasi. Tumetoka constituency ile iko na the biggest population. Ukitaka vizuri kwa siasa usipotelee watu wako. Na ningetaka kuambia vijana wengi ujisukume, ujitume mpaka ile wakati maneno itaingiana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You've seen them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings. We had fun in Dandora. Those instances, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just... Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLV. License number 416. Shabeki.com. Nakora moge jong waseduoge mana yueyo matin kipane odhi mabor ahinya kata ibire ka jogi ema nyayo mibadhi gi pes jopiny mamiyo ok gichop singo kaka jopiny bende dwaro. Owacho ni doho be nyayo mibadhi nikech joma oter gi deal. Owacho ni gidil godo kaka ok gidil godo kaka chik dwaro. Owacho ni sana jotelo mathurwa kae. Erokamano ahinya kuom ote mari Victor Otieno Piyo bende luwo chenro mar mbako romo ka entiere kaunti ma Kisumu entiere Nyalenda. Erokamano ahinya kuom ote magu kendo medo mana ornwagi kar kae kapod wantiere kae chenro mara mbaka romo go mbaka kodi. Ne wadhi yueyo ka wapenjre ni ati mibadhi gi to gin mage matindo. To magi mabende minyalo chak puonji mana ka entiere ot kacha. Del Juma nolero kanyo ni nyaka sani nyalo bedo kanyo ni nitie gik moko mitimo matindo tindo. Ni ka ng'ato timo gimoro rango kuona ni en adier nikech en ma penjo ni chak duogo mana iri. Irango kanyo ni nyathi otimo gimoro to koro gima nyaka ni mondo mi oyud gimoro maber nyaka imiye gimoro. Nyaka otim gimoro kotimo gimoro makare, otimo gimoro makare ka osemiye gimoro. Tim mar ni miya gimoro nikech magi nyithindo bende madongo
ka chopo kidieny machielo gin koro gikwayo josiasa mondo mi oyukne gi jamna. Sani wakaw break mar yuko jamna. Higni 5 mabiro ok dhi bedo gi yuko jamna. Higa mar 5 ira chak yuki. Nyithindo makamagi. Ji onego pog incentive kata mich ma imiyi nade kuom kata inyalo poge yo machalo nade gi yore mamoko mag mibadhi. Koso incentives ki kata mich makamagi ka imiyi gin bende ginyalo rangi ni gin yore mamoko mag mibadhi ma bende oganda nyalo kedogo. Oganda nyaka puonj nyithindwa mondo gibed gi chik maber. Mondo gine sino kaka shida mosebedo go e gweng' ndalo siasa mar jamna miluongo mon waluongo e Uganda ni gonya. Gonya ni emosekelo shida mang'eny Kenya ka. Sana sana kineno ka jasiasa kwalo pesa uma CDF. Sani neno ka josiasa sani sani giketo matek ni gidwaro ni CDF oduog. To CDF nyoro koto seng'ado ni CDF ok en constitutional. Koro nyino ka wabunge te no giwacho ni kendo giriwore kanachiel jo Azimio gi Kenya Kwanza ni CDF duogo makato yie to kato dagi. Niwach ging'eyo ni CDF ni pesa maginwang'o magiyuko kodo jamna. Of course gitiyo go mor matin lakini ka ginwang'o 130 million every year. Out of that gitiyo kata gi 100 million. Kata 30 million to ging'eyo kaka duogo nigi. Iwinjoga pesa magitiyo go. Lakini wan kaka jonyuol nyaka opuonj nyithindwa mondo nyithindwa obed gi tabia maber. Wan dalo mane wapon nene ok oyienwa kwayo pesa. Anyalo paro kana watino kana wendo biro e ot tidhi bi kwaye pesa to mama no chwadi kabisa. Ni chwadwa kabisa chon. To wadwar mondo wabed gi kwapuonj nyithindwa masani mondo tabia kineno jasiasa kobiro to ni gonya ni in idhi chung' ni bar. Ni rito jasiasa bi kineno ka ng'ato ni obiro gi mtoka maduong' to no Ugenya nono kaw no Ugenya. Kata ng'ato ok en jasiasa koro ni in idwaro pesa idwaro mia koro en shida mosebedgo. Lakini gini nitie nwach wasiasa wa sana siasa wa marunage osebed siasa mosebed kathiro jowa nwach wasebed kwa nwang'iyo ni chieng' kendo bi thurwa eka chieng' wane development. Koro jowa osebed ka rito ni chieng' nwang'e ker eka mondo wanwang' development. Yo meneno ka sani waserito to kwane. To nyoro ineno ka nyoro kata jotendwa mamoko nyoro ka koro ne gin nyoro an ka gidonjo gima Gachago deputy president Gachaga luongo ni praise and worship. Praise and worship mipamo ni makati itimo gimok ber tipamo ni. So ani koro ka gima nyoro jomanyoro kero yiero PS wan gine CS no miwa mnang'ata achiel owalo mene osiepna manyo wapuoyo. Ai koro PS nyoro koro miwa ji ariyo. Remondo mol mabende nyo wamorgo lakini ok inyal nyisa ni onagi chunywa ka. Ni kata ni ok wanyal nwa kata jomoko mohinga ariyo manyalo bet kata PS. Ni ok wanyal kata nwang'o mama sani nitie Ruto neno promise ni 50% ma CS ibromi joma mine. Meno CS neno kotimo kamano. PS bende nyoko timo kamano. Lakini kwa ineno ka Central Kenya okaw majority mar PS okaw majority mar PS. Gisi gine. Ai kod gima ng'anto maendeleo